Jesus, depending on you, Jesus.
Kalik giruakri. Nancy tedo cutlet gini bro cham. Ha? Iya kan? Iya.
Iyo gari chalo mana ng'at mopidho dreadlocks. Idenye momigiere. Unu nindo nyaka moler. Maber moloyo mar piny. Polo maber moloyo mar piny. Maber moloyo mar piny. Maber moloyo mar piny. Diuru mondo wadhi. Mama ni polo maber moloyo mar piny. Nancy Pangsende mashini keti ted rabuon gine katofe stok no gi kotlet. Mondo juche mawinjo ka denyo mera. Yedhe ga. Kuka mwonyo yedhe. Mama ni polo maber moloyo mar piny. Mama ni polo maber moloyo mar piny. Simboni polo ng'ala dala. Polo maber moloyo mar piny. Simboni polo ng'ala dala. Mama ni polo maber moloyo mar piny. Diuru mondo wadhi. Mama ni polo maber moloyo mar Nein, das ist schon wieder.
Nataka nipige Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. Tamalaki, Yugaika umetamalaki, hakuna aliye kama. Rumuni bufundo maber. Collins poki pedo kata kitanda ya wanyathi be wuoti de rach mana kama. Inonge gimi nyalo timo? Collins. Boy. Nyaki make sure ni koni di tich kae onge mar kuo Alex betioga. Kitanda poki pedo kitanda lil malich kama yawa. Ano ka bitimo nugi mora. Kato withumo ni temo ruko magik moko pongos. Simb Nancy kae, simb boy. Iya kama wewe. Pesa ni mar nga 20 franc. Lagwa mar Kenya. Aliye kama wewe Bwana. Haleluya. Umetamalaki. Ni kitanda niko kamulo, kitanda uniko kamulo to. Ok nyal neno ma smart yawa. Hey, how do you do yawa? Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia, viumbe vyote kutukuza. Ni wewe Mesia. Shinda